Kambi wuoth mag geche ma Supermetro kwedo ote maduol mochung'ne rango rang'iny mar geche kod arita ma jowuoth mong'ere kaka National Transport and Safety Authority ma chungo tije duto mag geche mag kambino kuom rem bedo kod oboke madwarore tayo chenro mag wuoth kaluwore kod kambi Supermetro yande gisetimo duto manochiki kod NTSA moting'o tiego joriembo magi kawo lesen manyien e kind mamoko. Cynthia Onyango miyowa ler. Ndalo machuok kende bang' mbui ma pacho ka pong' kod tipo mar jal moro mane owito ngimane apaya madhika Super Highway bang' mawachore ni ne odhire oko mar nyamburko mar Supermetro karingo nikech ne odagi chulo omenda maromo Sh30. Duol mochung'ne rango rang'iny mar geche kod arita mar jowuoth e apaya National Transport and Safety Authority NTSA ochiwo ote makende machungo tije duto mag geche mag kambi Supermetro. Kaluwore kod NTSA, kuom nyamburko 523 mag kambi Supermetro, nyamburko 15 mag kambino boke margi mar rango rang'iny margi e tielo mar 2 ndalogi osekalo, ka nyamburko 8 lesen gi mar bedo e apaya bende osekalo. E oboke achielno, NTSA bende wacho ni nyamburko 5 oboke gi mapuodhogi e yore mag gayo ng'wech ndalogi osekalo, geche 88 ne ok oyang rang'iny mar ng'wegi, geche 171 onge kod lipot mar rang'iny mar ng'wech, ka geche 109 iriembo e ng'we airititi mohingo rang'iny mar kilomita 80 kuom sa achiel kaka chiko yango. NTSA bende wacho ni derepe mag geche mag Supermetro onge kod lony madwarore kaluwore kod duol matayo rang'iny mar joriembo e kind weche mamoko. Kata kamano, kambi mar Supermetro to wacho ni gisetimo duto madwarore kaka ne ochikgi kod duol mar NTSA moting'o duoko direpe gi e tiegruok kod kawo lesen manyien. Supermetro gari zetu nyingi zinakuwa ni mpya. So kusema retest the inspection, hiyo is just a way of sabotage. Na tuseme tena nisikia wakisema ati Supermetro tunafanya kazi bila stakabadhi za kazi. Hakuna driver ama conductor wa Supermetro anafanya kazi bila barua ya serikali. Moko kuom jowuoth to dok ne Supermetro ni osetayogi maber. Watu wako na discipline na Jodi naendanga hapo kwa hiyo ofisi yao wako na ile discipline yenye ukifanya makosa unaenda nyumbani. Hakunanga kupembeleza. Supermetro tunaipenda na ndio ilikuwa imenibeba. Na sietaki na gari nyingine. Management yao ni mzuri. Tena sijawahi sikia conductor akitusi abiria. Hata inafikaka wakati wa pesa anasimamisaka gari ulipe uwachwe. Nyaka sama wadhi e yamo, geche mag Supermetro ne dhi nyime kod chenro magi kaka pile, kata bang' chung chenro magi kod NTSA ma ochiwo chik mondo mak geche gi ka oyudgi e apaya. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.